Oyugi achiel kuom jakanyo machon mar duol mar IEBC oseyo tend sirkal masani kuom rem chuogo IEBC e samo winjore kolero ni gie sani Kenya ni kama tek bedo ni kata mana thuolo mochiw ne katiba mar pogo kiewo osekalo. Ramogi TV notwak kod Oyugi e yo machalo kama. Kuom thuolo mar higni 2 sani piny Kenya okosebedo kod duol matayo yiero kod kiewo e pacho ka IEBC. Matok jakom mar IEBC Wafula Chebukati, Commissioners Boya Molu kod Abdi Gulie wuok e apisi dwe mokwongo mar 2023 tok tamgi mar tich rumo ka Commissioners Juliana Cherera, Francis Wanderi kod Justice Nyang'aya nogwetao kaluwore ne ok giyiere kod duoko mar yiero mar jatend piny ma 2022. Nyawadgi ma Irene Masit to noriembi e tich. Ne waloso kod achiel kuom jokanyo mag IEBC machon Oyugi ma oseyo tend sirkal kuom rem chuogo IEBC gima owacho ni sirkal timo kayiem mar biro rocho yiero mar 2027. Executive temo gidilegi intentionally mondo gik moko jotime last rush program kako time mar sirkal mondo IEBC timo gigegi. Ano wach ma important kaka ngamo siti gi IEBC the executive let them give appointment major IEBC commissioners priority. Oyugi manotie IEBC higa mar 2017 lero ni gik mathoth biro medo kethre ka sani thuolo mochiw kod katiba mar pogo kiewo oserumo. Kendo duol no kochuogi tok bibedo kod thuolo moromo mar chano yiero mar 2027. The law wacho ni onego review boundaries after every 10 years. To sani onego beni timo. Koro sani timelines mawa boundary delimitation onego beni rumo dwe mara 2024. To sani koro onyise ni wabedo overstretched. Koro sani gima timore ni koro ka wabro chako boundaries obo kawo na long time. Kobro kawo long time nikech mondo wachak timo boundary mo tim public hearing magini chako dhi nyaka parliament mo bed approved mo bed gazetted bro iwe ka time osekawo mang'eny kabisa. Obo kawo time obo consume time mondo gonwa timo go other activities. Bedo ni onge gimoro amora ma inyalo tim maonge commissioners mag IEBC. Oyugi wacho ni sirkal ketho pes jo Kenya chulo jogo matiyo kod IEBC e kindeni. Kata voter registration okitimi office kanyer sani nikech gomiyo ok nyatim continuous voter registration nikech okagibedo gazetted. Mondo wachak voter registration nyaka bed gazetted returning officers. Gazettement itimo mana by the commissioner. Chenro mar chuogo IEBC e yo makare sani okwamo tok do chungo chenro no ewi ywaruok manowuok e yiero jokanyo mabiro bedo e aput mar walo commissioners. Simfroz Okinda, Ramogi TV.